ok timre capacity koso nango bende par ni nitiere achiel kuom dwaro mano mar piny owacho mano mar loso mwandu e pacho ka ginero ma bende koro gimiyo kata mna usuru mago magacho ni chumbe gi mwandu mamoko kigole pinje maoko mondo oketne usuru mamalo. Kenneth, ing'eyo ni uchumi wa Kenya kai ni e kaka uchumi mang'eny mag pinje mag Afrika. Wan gi uchumi ma waluongo ni watimo primary production. Tiende ni gin gik ma kaka gimigole puodho tida use straight. Ka en dhiang' kinyiedho chak tidwa dhi uso chagno kaka en. Pogruok kodwa gi pinje maloka madongo ma pesa gi nigo teko mengowa en ni joka timo gimiluongo ni value addition. Tiende ni ka ipidho niang' titero niang' e factory, niang' lokore ang'o sukari. Chake kao sukari no itimo ne gimoro mabas koro gima wadhi uso oko kuchocho koro pesa ne ng'eny moingo niang' mane japur opidho. Kata ka en rech, to rech no nitiere gima watimo na rech, wagolo poklage wakete kan bas koro wadhi use ka bech oingo mogol nam suri. Ineno? Koro kamane kaka wayudo dola wayudo mana ka watimo gik mang'eny mopogore to gik ma wamedo ne value moingo samogole puodho kata samogole nam ma ka wadhi use oko to miyowa pesa. Eka wanwang'o dola miwinjo wadwaro ka. Nikech ng'at madwaro dhi nyiewonwa modhi manyiri wichogi kata tiend motoka ma ng'ato dhi keto e motoka ne. Ineno? Nyaka bed gi dola no. To dola no nyaka Central Bank timang'o bed kode. To Central Bank bedo mana kode ka jok matimo biashara ka uso gik moko madhi loka. Ting'e ni ndalo mang'eny wan gima wauso ga en mana chai sana to gi maua. Kahawa bende aneno ka samoro wauso to watere obedo refined lakini lose yo makare chaki duogo nwe chirni mapacho ka en wacha kwanyiewe nengo mamalo. To mane gima iwinja wacho ni kahawa mawuok Murang'a ka kata mawuok Central kai to wan wause kaka en no. Ineno? To joga ka dhi kawe to gi refine to duogo e use supermarket Naivas kai. Ka koro beche tek ma kasto japur mano opidhe cha oingo. Ineno? Kata mana rech ibiro dhi e supermarket tido rech miluongo ni fillet. Macha kibiro winjo no ya China keo ya piny mane. Do nineno tipo moko mag omena kede ikowe piny mar China. Nikech gikawo sama iyudo kata gik mowuok ka pinywa ka. E chai kidhi e duka tinongo chai moko mokete boxi mokete flavor makia mae okete flavor mopogore. To chai ting'eno wuok Kericho ka. To dhi olose modhi omede gi ka gidugo uso nwago koro to en pesa ma malo. Koro gimotemo wacho ni gik ma wan kaka jo Kenya wa produce ma president gi sirikal temo ni mondo production omedre. Nyaka wang'i kaka wameda ng'o value mondo ka gidhi oko kuchocho to gikelo ng'o dola mang'eny. Nikech dola to e siling mitiyo go e pinje ma oko te. Nikech piny mar Amerika notimo kaka ne gitimo chon. Momiyo ji te timo tiyo gi dola. Makata pinje moko kaka tide Ulaya pod gimbe giloko ga dola mondo gitigo. Mapa ni ting pod nitiere ne piny owacho ma pacho kaende nikech ka koro wantiere higa mar 2024 to weche makamagi timore to pod waneno ka nitiere yom kata mana sectors magwa mag kembe pacho ka nikech nitiere kaka manufacturing kata mana loso mwandu ok tim makare e pacho ka. Koso masineno ka ponono ni